Charles Kariri kendo koro giidho nyamburko ma gibiro bedo ka gitiyo godo e luoro pap ka jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka fwayo ne jopiny. Mano achiel kuom gigo ma jatend piny Kenya William Ruto jatend piny jathoro timo ahinya ahinya to e kinde ma wantiere kod nyasi maduong' e pacho kae kata national holiday e pacho kae. Kineno kanyo pod obilo wach matin tin kod jatend jolweny mano Major General Charles Kariri mano motelo ne chako mano chako luoro pap. Ayang kineno kanyo mago jolweny oseneno ni nyamburko makamano oseyueye e yo makare kendo rang'iny mare nitiere e kiwango mamalo. Mano nyamburko moyiedhi ma jatend piny kinde ka kinde jatiyo godo mar mondo mi oluor godo pap. Iluonge kanyo ni ceremonial vehicle ma oseidho kanyo mondo one kaka obobedo kofwayo ne jopiny ma owuok e konde duto mopogore opogore e pacho kae kendo chopo e alap mano ma Ithookwe Stadium e kaunti ma Kitui ne nyasi mar Mashujaa Day mibobed ka idhialo godo thuondi mopogore opogore mwantiere godo e pacho kae. Nyakora Ramogi Ajwang' chenro ma kamae wakeloni godo achiel kachiel kendo inyalo bedo kod geno ni ka ok inene kokalo e wang' jowi mari achiel kachiel tinyalo neno kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Mano min oda jatend piny Kenya Mama Rachel Ruto en bende ikowe kama oyiedhi ma obobedo ka obede mano miluongo kanyo ni presidential dais kama oket tenge ne jatend piny kaachiel kod min ode kaachiel kod welo mamoko ikowe kanyo achiel kachiel mano motelo ne jatend piny Kenya William Ruto chako chenro mar fwayo ne jopiny nyamburko ma oidho kanyo. Nyakwar Ramogi Ajwang' ma koro ranyisi ni chenro mano mar Mashujaa Day biro bedo kachakore ayanga achiel kachiel. Kwanyalo mana dhi kuro mar mondo mi akia ka wanyalo dhi kuro mondo wawinjane kaka koro chenro chakore ayanga. Musambi aweze kuendelea. Basi wananchi wa Kitui tusimame tumkaribishe Rais William Samoei Ruto. Wapi vigelegele Kitui? Mheshimiwa Rais, karibu Ithookwe Stadium, Kitui. 1, 2, karibu Rais wetu William Ruto, utuongoze kwa sherehe za mashujaa. Tumpe salamu ya mkono, tumpe salamu Mheshimiwa Rais. Wapi salamu? Wapi salamu ya Rais Kitui? 1, 2, karibu Rais wetu William Ruto, utuongoze kwa sherehe za mashujaa. 1, makofi kila moja, makofi, makofi, peperusha bendera kila moja, bendera.